Nairobi osegolo ka en ywak ewi rochruok mar arita kwe. Monj kod kuo makinde ka kinde koro medo kelo luoro ne jodak kendo ywak margi en ni obila mondo kaw ting' mar jiwo arita kwe motegno. Wycliffe oko nigi wach ni maler. E chuny boma ma Nairobi, chenro neno mapile pile. Johala, weg geche kod jowuoth dhi nyime kod chenrogi. Kata kamano jodak maka wacho ni gin kod luoro kaluwore gi arita makwe mar ochore piny maru. I stay at Langata, so nilikuwa naenda hivyo hapo past P4 and then nikaona kulikuwa na student anapita ampande kwa Mbagathi anaenda high rise, then kiasi akarudi akipiga nduru, tukashangaa rada ni gani, akaanza kusema ati kuna wase wako na ndudhi motorbike walikuwa napanga wanataka kumuibia. In terms of insecurity, it has been high the past months, and I think the reason is because those people who still think like students are vulnerable, that's why they target students mostly. E kadak Mbagathi, jopuonjre mbalariany kod jobodaboda wacho ni achije mathoth tiyo kod apiko e timo njore e chuny bomano kagimayo jopiny kinde ka kinde. And I've had another case here, Juzi, pale tu, kinde hivyo like Madaraka Primary. There's someone who was also marked during the day. So I can say like it has been increasing. The insecurity has been increasing the past couple of months. Weche kopogore e chiro mar Gikomba, kama johala ywak ne rochruok mar arita ka koro gidwaro mondo omed kwan apisas mag obila e alworano. Mambo ya wizi hapa imekuwa changamoto juu watu ni wengi. So tungeomba tu serikali ama IG wa polisi ajue hata kama ni Kamukoji aongeze askari ndio wawe at least ratio ya wale wako na askari wawe wanatoshana. The customers hawawezi kuja mahali kuna insecurity. Customer akikuja aibiwe hawezi rudi, ataenda mahali ingine. Kaluwore kod rochruok mar arita e chuny boma ma Nairobi, joriemb bodaboda koro kwayo jokanyo maggi mondo koro riwre saga kod riwruoge mamoko mar neno ni jomaundu ok opondo e kindgi. Sani nyo sirkal oketo ni mondo pikipiki odonji e sako. Sako en riwruok ma koro joma nitie ong'eyore ni manga to gi mang machielo. Koro ka sako nyose okel, koro nyaka wati mana gi sako gi. Koro wanyiso jopiny sako nyose biro, jo bodaboda teo ni gobenigi ni e sako margi, kikundi margi magiketo. Sisi kama watu wa bodaboda tutaanza kushika wale zile pikipiki ambaye unregistered zote ambaye ziko within town, na tukikupata tutaanda over. Hakuna mtu tutapiga, hakuna mtu tutachoma. Hiyo area yote ya CBD mpaka yaya tumeamua, mpaka hiyo area ya Kangemi tumeamua kulock through security team ya bodaboda na National Police Service to make sure hiyo walifu tumeondoa katika hii sekta. OCPD ma Nairobi Central Rafael Kimilu oyango wechego ka koro wacho ni gitiyo machiegni gi joriemb bodaboda kaachiel gi johala e kedo kod njore ma medore piny maru. Wycliffe oko, Ramogi TV.